Koroneno e kind rawere manie kaunti ma Nyamira kotenore gi ng'anyo ma rawere ne obagi kaunti no. Ng'anyo ma bende obagi e thoth bome ma pacho ka kwedo sirikal mar William Ruto. Moko kuom rawere go wacho ni ng'anyo ma kamano biro dhi mbele ka kweth machielo to wuok mager mar pingo ng'anyo ma kamago, ka giwacho ni ng'anyo go osedonjruok gi siasa, moko kuom agenda mag giwegi koro osekethore. Rawere mabago ng'anyo go wacho ni ogimor gi kaka itayo piny Kenya, ka bende giseyo kit mibadhi ma osenene pacho ka kendo rem ndiko rawere e tije ka osuru ma pacho ka bende giwacho ni medore. E kaunti mar Turkana, rawere mag Gen Z owuok oko kendo yango ni gichano ng'anyo ewi tend sirikand kaunti ma Turkana motele Gavana Jeremiah Lomurkai. Kane giloso e boma ma Lodwar ka gichano chako ng'anyo, rawere go yango ni sirikand kaunti ma Turkana ok osebedo ka kelo yedhe thieth e ute thieth ma kaunti no. Ka bod mar ndiko ji tije kaunti no yangore ni ndiko ji tich ma ok oluwo chik. Ng'anyo ma kawuono e kaunti no ochan mar rumo e apise mar gavana e gino ma giwacho ni gichano oro ywak margi ayanga ne gavana. Tunapata vitu hata hakuna accountability of our money. By the way, unapata office of the governor inapatiwa millions of money, ministers inapewa a lot of money, and deep down hakuna kitu tunapata, hakuna maendeleo inaendelea Turkana. There is nothing. Hospitali hazina dawa, watu waajiriwi. Ministry of Health juzi mmedanganya watu kusema kwamba kuna madawa katika hospitalini. Tunataka kusema hiyo ni uongo, na sisi kama Gen Z tumekasirishwa sana na maneno ambayo mnasema. Kwamba mnasema madawa yapo ili hali wa mama wanakosa madawa, wanabidi wamekuja hadi hospitali kubwa, huku tena bado wanakosa hizo dawa. Ninataka kuambia Ministry of Health kwamba mwache kudanganya watu. Provide the situation as it is so that actions are taken upon. Ukisema dawa iko na dawa hakuna, inamaanisha kwamba pesa hazita-allocatiwa, ama hizo pesa ambazo zime-allocatiwa zitafanya kazi zingine. Tuseme ukweli na tuache kudanganya wa Kenya. Tujawahi ona picha yote mtu ama any young person ameitwa interview tukoona hizo mapicha. We've never seen. What we know is that watu upigiwa masimu chini ya maji, wanaambiwa wakuje walete makaratasi yao. What about us? Sisi wenye hatuna godfathers. What about us wenye hatuna ma MCA huko mbele?